mane japuonj manowito ngimane e bore Nairobi. Magi to gi mamoko machiegni to mokwongo thuond weche. We are not going to rest until justice is done. Iko mar japuonj Albert Ojwang manonegi e Tesendo Bilama Central dhi nyime e dalagi e kaunti ma Homa Bay. Sijui manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Moko kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koni ngimagi ne akirikiki bang' aguch omenda ma thieth ma SHA chungo chudo. I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Senator Masia Dr. Oburu Oginga okwero josiasa mondo were gi tim mar donjore e ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen Z. Erokamano nyakwaro mogi kuom thuolo mari, ingi thuolo mar orote machoke laini mar 3-6-0 machiegni. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Yeko mar japuonj Albert Ojwang mane onegi e Tesendo Bilama Central e boma ma Nairobi dhi mbele dalagi e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro rowere noketho mwandu e Tesendo Bilama mawego kama nodin ne Ojwang kapok ne otere Nairobi. Wawinjane kaka chenro mar iko dhi nyime. That is very important for us. Here today and tomorrow we may not be there. And then I want to say the third thing that is very important. Death is the final step on earth. Today we have come to say goodbye to Albert. We shall never see him again. Because he has finished his journey on this earth. And let me tell you that that time we all of us. That's all of us that is a time to you come that will be able to partner. Hallelujah. Today as we escort Albert, he has finished his journey. He has finished his journey on this earth. It does not matter whatever we do, but he has finished his journey. That is the end of the earthly life. It is the end of earthly responsibility. He'll never leave again. I see. Plan 2032. Planning Mark 2030. They have already planned 2037. Plan 2037. Hallelujah. Hallelujah. But one thing that I know.
We do not know how tomorrow will be. Hallelujah. But death is a parting step. And that is why today when we are crying, we need to cry because we'll never see Albert again. Because we are saying goodbye. And something that I want to say next, and this is very tough, that death is a solitary step. You can never go with friends. Hallelujah. I have seen a lot of Albert's friends. For the last 1 month, they have been a good encouragement to the father of Albert. They have been very close to the father of Albert. But one thing that I want to say, that they could never go with Albert. Because death is a solitary journey. You can never go with anyone. So my friends, as we come to say goodbye today, know that you are a candidate of death. As we say goodbye today, let you know that you do not know what kind of death you shall go through. As we say goodbye today, let us know that death is the last step on this earth. As we say goodbye today, let us know that death is the parting step. And as we say goodbye today, let us be able to know that death is a solitary journey. You will never go with anyone. You can never go with your family. You can never go with your friends. You can never go with your wife. You can never go with your father. You can never go with your mother. Because it is a journey you take by yourself. Albert has taken his journey. He could never go with the wife. He could never go with the family. And I want to conclude by saying this. But blessed are they that die in the Lord. Blessed are they that die when they know the Lord. Because that now will be a journey to go to the Father. So the most important thing that we need to do is to connect ourselves with the Lord. And to the Albert's family, may the Lord give you courage. May the Lord stand together with you. I know after today, all these people you are seeing here will not be there. But I know somebody will be there. His name is Jesus Christ. He will never leave you. He will never forsake you. He will stand together with you. May He give you the strength. I know the young widow is here. The best husband that you are now going to find is Jesus Christ. He will never leave you. He will walk with you. He will guide you. And it's the one that will stand with you. Jochiw thieth ma pacho ka koro buogo mar weyo chiwo chenro mag thieth ponono ni ok orang yore mag nyayo kwe ahinya te kinde mag ng'anyo. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruog laktache pacho ka Davji Atela, ngima jochiw thieth bedo kama tek e kinde duto mibago ng'anyo pacho ka wira ni onge jal marango arita margi. Ka gilose magawa moro e bore Nairobi, jotend riwruog jochiw thieth go mopogore opogore nosiro paro mar bedo kod twak e wi yore manyalo konyo piny Kenya bedo gi kwe, gino mabiro konyo ahinya bende bero sekta mar thieth kendo chiwo lwasi makare mar tich ne laktache duto. The reality that we will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. Ng'anyo mang'eny matimore gi miyo ji mang'eny hinyore. Polisi hinyo ji, guns be nyiewo e yo, mamiyo osiptende pong' gi jotuo, osiptende bedo overwhelmed. Gi jonjore makelo gigi mang'eny ahinya. Koro watemo wacho ni sa ochopo mondo waweduru waketuru wach mar wuoyo ni mar sasa ma ji odhi e ng'anyo gi. Wang'iyo mokalo waneno ka ji otho ma ji 16. Joma otho ge ngimagi olal. Watim kwe, wabedru piny wago mbaka gi nyithindo matindo gi nitiere ywak ma gin godo. Nitie chan ma gin godo.
nyithindo gi ginjo nekri mondo gibi abia gi chak go koko to kik wanegi gi gibende kik giketh gik moko jonjore gi joma undu kik donje e wechegi. Ng'anyo mar jochiw thieth kata clinicians mienjo e kaunti ma Machakos. Maeri en bang' riwruok mar jothieth go chiwo notis bang' romo tamore e kindgi kod ten kaunti no. Koloso e kar thieth ma Machakos level 5, jakom maduong' mar Kuso Peterson Wachira owacho ni ne girito kuom thuolo mar seche 3 mondo gitwag gi jotelo mag kaunti, to kata kamano onge jatelo moro amora manowuok loso kodgi. Giwacho ni chakre dwe mar 12 higa mokalo osever kimiyogi singo ma miriambo, kochiwo bende ranyisi mar gavana Wavinya Ndeti manosingo medo gi ngas e tich kaachiel kod osara chakre dwe mar 5, gino mapok otimore nyaka sani. Wanasema hatuwezi tukaishi kwa magoti tukinyenyekea wakati haki zetu zinaweza kuondolewa. Ni afadhali hata kama ni kazi basi ikae. Lakini niseme hili, serikali ya ugatuzi ya Machakos imeenda kinyume na sheria na imeenda kinyume na ile judgment ya koti. Kwa hivyo hakuna vile wataweza kutuachisha kazi kwa sababu wao wenyewe wako nje ya sheria, na unaachishwa kazi kama wewe mwenyewe umeenda kinyume na sheria. Sasa hapa wao ndio wameenda kinyume na sheria, wao ndio wanafaa sasa warudi kotini. We have fully resolved to communicate the decision of the union, to give a strike notice for 7 days strike notice effective tomorrow. That is to mean starting tomorrow, the next 7 days, if the county government of Machakos will not have complied with our demand, we will withdraw our services because we have met our end of bargain and the county deliberately have chosen not to obey their part. Senator Masia Dr. Oburu Oginga okwero josiasa mondo were tim madonje ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen Z ma josiasa tiyo godo e nyayo mbi margi ma siasa. Koloso e skul primar ma Bondo, Dr. Oburu owacho ni e seche ma josiasa moko lieko ni gisiro rowerego ok owinjore giket mbele ajenda magi. Omedo ni Gen Z owinjo mi thuolo mar yango yo magi biro luwo maonge tudruok moro amora gi josiasa. Bende nokwedo weche mag ndhicho kod obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, kowacho ni Kenya onego bed piny ma jopiny nyalo chwalo ywak magi maonge luoro moro amora. This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up, and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy. Joan Reche Caruso ma pap mbuta yo bunga e kaunti ma Kisumo koro nigi nyalo mar gamo muya bang' yudo kar kano rech. Kar kano rech no mabende nyalo ting'o tan 10 mar rech ne oyaw gi maneja ma boma no Abala Wanga, kendo biro konyo johala e geng'o lal ma gisebedo ka giyudo kuom higni buora kokalo kuom rech makethore. Chenro no nokel kokalo e riwruok e kind kaunti ma Kisumo kaachiel gi riwruok pinje mag wasunge kata European Union. Amora inomia sa matin koro da wacho matin. Wayudo ni kae jo mgongo wazi mapapu mutaka ncha thagre kuma gikane rech ka gikelo mondo kapok gitimo mgongo wazi ncha onge. Koro sani nitie baraf manyalo timo kata mana 10 tons of rech magidwa loso mgongo wazi. Kendo ka ng'ato jo butchery bende mose wuog ring'o mamoleo slaughterhouse to giuso ring'o kod to pod ginyalo kano ka. Baraf ni kama duong' moyawo.
Kendo wadwaro ni alote mous modong be kano ka. Gini dhi kelonwa maendeleo maduong'. Nikech kata recha ni kiwaro, iuse sa mihero. Nikech gimomiyo iuse sa mihero, in gi kama inyalo kete morite maber, ma chieng' miparo ni nyalo dhi siro tidhi siro king'eni giri ni safe. Wasebedo ka wanyiewo ice kowuok e Kisumu bus stage. Koro mano wadhi loso kae. Kwayona maduong' ne sirikal, gilombnwa joket mwandu mondo obi oyamnwa factory machielo mamoko. This is really about food justice. Food should not go to waste. Food that can be consumed by human beings should not go to waste. So really this is about transforming this city to ensure that we reduce food loss and food waste. Mohewo joket mwandu 1,200 e kaunti ma Siaya onyiso ikruok margi mar yudo loch e sach piem mag nyiso mwandu mopogore mag loch gwenge mibiro bagi e kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Kanoloso e sach nyasi mar piedho grube 20 mabeyo mag joket mwandu mabiro chung' ne kaunti ma Siaya e sach piemno, jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu olero ni giseketo kenge mowinjore masiro jolochgo mar neno ni giikore moromo ne piem ma dwe manyien no. Kamano bende, spika mar kaunti ma Siaya George Okode manotelo ne nyasi ma kamano nonyisa adieri margi mar yudo loch e dwe manyien, ka joket mwandugo bende nok oweyo nyiso mor margi. The purpose of this exhibition is to showcase what we have done with Cibo Wasco. Cibo has installed smart water meters, which is a new technology using NB-IoT, whereby meters can be read on a platform, and we are extremely happy that we have an opportunity to exhibit with Cibo Wasco and promote this technology to allow consumers to see their consumption, whereby the meters are recording accurate consumption. Cibo Wasco is able to see alerts and alarms and fix leakages and burst pipes. As the home user or the business user, you also have an app that enables you to be able to view your consumption on your phone. Waneno kama wuotho exhibitions ma ji obiro go gin gik malongo, gin gik molos maber molos e dalawa ka, kendo gin gik ma wadwaro ni jopiny ong'e kendo jopiny ong'ew mondo gichak tiyogo. To moloyo wabotero gi Homa Bay mondo jopiny duto ma Kenya one gik ma waloso Siaya ka, kendo wa encourage jowa mondo omed loso gik moko. En ikruok ma wan go kwarito dhi godo Homa Bay dwe mar 8. Kawuono wan kaka jo-Siaya wamor ni jowa nigi talanta maber kendo gin gi gik mabeyo ma ginyalo tiyogo. Kendo wapuoyo wanyiso jowa ma wang'o yombo ka ni ka giyombo to gimed kendo duso gikgigo mondo ka gidhi Homa Bay to giyomb kendo mana kaka giyomboga East Africa pile pile cha. Moko kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koro koni ngimagi ni akirikiki bang' aguch omenda ma thieth ma SHA chungo chenro ma chiwo negi thieth maluoko remo midendo ni dialysis. Giko ni chenro no nochungi tarik 1 ma dwe mar 7 ka koro idwa ni giti gi pesgi giwegi e chulo thieth, gino momiyo thoth gi sani koro kwame udi maonge thieth nikech onge mar omenda. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Gweng' ma Ushindi Likoni Mombasa. Kae ne ayuda nyuola Zainab Nya ma en jatuo nyarogno kadho gi omoko gi jatuo mane orem yudo thieth mar luoko remo monego timne ndalo 3 e juma. Gipimo na midhiero masane gi kale bang' okumba mar SHA mosebedo ka chudo negi timo lokruok e chenro mekgi ka koridwa ni gichudi gin giwegi e ka giyud thieth. Sasa juzi tarehe 1 wakaambiwa sasa section zimeisha, kama hakuna tena matibabu tulipe cash. Na kashi yenyewe hatuna, maana tunauliza hiyo kashi labda pengine za ukienda mbio ukapata kwa siku moja ngapi, tukaambiwa 11,000. Usadani sisi niko taabani, huwa sijiwezi kabisa, wanasikia mwili kwa mzito, kutembea kula pia nashindwa pumzi. Mimi kutoka jana mimi sijataka kitu chochote. Hiyo mambo ya SHA angekuwa wanatuambia kwamba itaenda tu kwa miezi 10. Tukajua kwamba sisi tutatibiwa na SHA kwa miezi 10. Kwa hivyo sasa wao walituficha na onekano pesa yao ilikuwa ya miezi 10 na imeisha.
Anyuola Zainab koni gisetemo kaka ginyalo mar tudore gi apisas mag SHA mar ng'eyo adieri mantiere to chutho bang' yudo ote manyisogi ni kiwango mane SHA onego chulnegi ne oserumo. Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000. Kila mwezi. Hapo nipige mpate 15,000. Tuangalie madawa yankuja na mengine ya dialysis. Sasa hatujui vichwa vyenyewe hivi vingia tele. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala. Hivyo sike limit kwa tua figo ya dialysis. Kwa sababu wakiweka limit wataumiza watu. Sio wote ambao wana pesa watakwenda na cash. Kuna wengine hawana pesa wanatumia SHA. Na ndio hiyo SHA haifanyi. Kashi ni 11,000. Ambapo SHA yenyewe kwa vile ni insurance wampa 10,650, lakini ukenda kashi ni 11,000 na. Sasa kashi mara 3 kwa wiki. Hata kama una milioni ndani ya benki itakusha. Midhiero makamano ne bende ayudo ka okwa kumwangala siku zani manje tuo nyarogno mikindani makoni singo mane ochiwnegi sani opogore gi gino madhi nyime. Kitu tu alituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 hii ya mara 3 itaisha, watu watafanywa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Maanake pia wenyewe walituambia serikali imeamua kutusimamia hiyo section 2 watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata hakuna lolote ambalo tumesaidika. Nikifika NHF huko pia asema system hata hazifunguki. Hatuna la kusema sisi. Hata kuna mmoja pia wafanya huko nampigia simu pia hashiki maana hajui ataniambia nini. Luoro mare eni tuono kidek nyore kolero ni onge kod nyalo mar chulo gana 12 didek e juma. Manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi. Uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Giywak ne piny owacho mondo mi orange kaka nyalo resogi to chutho ni mar garama mar yudo kendo rwako nyarogno manyien bende thothgi ok nyal. Sasa naomba serikali iangazie jambo hili. Hiyo kama inkwisha hiyo section sasa wajua atatufanyaje kwa sababu si hatuna uwezo. Hata kama hii serikali yetu inatujua pia sisi ni wagonjwa, pia taomba msaada kutoka kwao watusaidie, manake pale tumefikia hatujui tunaenda wapi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wakeini mantiere siasa e kaunti ma Migori yuaga kweda koda yany ma bende koro wuok kuom josiasa machuo. Giwacho ni gisebedo ka giyudo yenje maricho kokalo kuom mbui kamoko bende e kuonde romo mag siasa, gino makoro miyo wakeini mathoth chunygi tho e donje siasa. Jafwambo mar Roma kaunti ma Migori George Juma keto waler. Piny Kenya pod thembe ng'wech mane mok ng'eny ariyo adek ma kichwech achiel oyiere lemogo mag siasa kata gwele leo mag tijego mag piny owacho mabendo ng'ere kaka two-third gender rule. Maino seketi enone kwan wakeini mathoth oyiere lemogo mag siasa kata gwele tije mamoko mag piny owacho nikech kwan-gi mantie lemogo mag siasa kaachiel kod tijego mag piny owacho pod nitie piny. Kaluwore kod kwan mapiny mag wakeini to enye lemogo mag siasa e od buche mathoth ma oting'o mano mag kaunti ma Migori, wakeini mathoth osegwel e od burano. Penjo osebedo mathoth gimomiyo wakeini mathoth ok osebedo ka yiere leo mathoth mag siasa kama kuom wakeini bedo luor e donje siasa. Jolony wechego mag kit chwech wacho ni wakeini mathoth to ahinya mago mantie kod leo mag siasa kod mago magombo lemogo mag siasa kale akwede mathoth ayany kod mamoko gino ma osego chunygi e donje siasa. Mang'eny kata ne dwaro to chunygi dhi jok nikech gik ma ibiro wach kuomgi. Ma kata mana kopo, kata mana national leadership, kata mana county leadership, ko yier ng'ama miyo, no miyo lemo moro. Tiwinjo mana kaka moaeno, ji ng'ura kendo ji wacho ni wan pok wayudo jatelo. Nikech ing'iyo ng'ama miyo kagima ok en dhano. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en achiel kuom wakeini mantie siasa ma osewuok okelela ka ywago ayany mawuok kuom moko kuom josiasa ma oyier kaachiel kod rawere ka ok alior mbui. Kata kiyanya ni ano chot nyako ema chodo onge shida to yanya
to kiyany merwa ayany bende gi gikone joma dongo kosa riambo dachomu kayany dumiya kura ok nasayo wasata pimo nwa pima to une munano niwe wami nyathini kuro dhi otine jopiny piny kawo mana gi tich okadwar gavana okadwar seneta okadwar MCA mana mar rindani ema duogo kwa 2027 tuketa mana ratil gi gik matimonu. Wawinjo malit kaka especially wan jo Migori County ka woman rep waseche duti yanyo kendo kinyise ni ok okende ka ng'ato dhi chungo ni ok okende chuo adi ma ok okendi kata ma ok okendo ma bende ni e good leadership. Ngire gwang'wa en gima lit ma okum wakeini ema itiyo godo e yanyo wakeini wetegi mantie leo mopogore opogore mag siasa kaachiel kod mago madwa leo mag siasa. Ok daber ka ng'ama miyo gore gi ng'ama miyo nikech pod wathin e leadership kabisa to joma chuo ohero tiyo gi joma mine mondo miyo go joma mine kendo dwok piny. Thoth wakeini mamanyo lemogo mag siasa mopogore opogore oseber ka ipenjo penjo mathoth ma oting'o ka gintie keny kod oganda gin opisa maduong' e migawoni mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' wachna kweda ne wakeini. Okendi ok okendi pod ibiro tiyo. Challenges mamine mokendi dhi through be are the same challenges mamine moko kendi dhi through. Nitie moko kendi to bende odak maber malo kata ng'ano mokendi. Omiyo wang'e ni leadership itimo go buongo, itime gi paro, itime gi networking gi other things. Ok en about ng'amo kendi gi ng'amo kokendi. Kata bed ni wakeini kale kwede mathoth to ahinya mago mantiere siasa omed jiwo gi mondo gibed ma otegno kendo kik chunygi tho. Policy moro ma wan go sani mar gender mainstreaming waloso kendo en the best policy ma wan go sani ma kata the World Bank oyiero mondo mi wakon mine ni okang' kokang' kiyudo position moro midwa yiere ji chunga kata ng'ato yanyi kata ng'ato timoni ang'o akwayo ni kamoro kata obed mana grassroots election mag ODM kata mag party mane woguru mang'eny kendo chunguru. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodong oganda jo Kipsigis chano mar bago romo gi jochung' mag rowere mawuok e wards duto ma Kericho matwak ewi arita kwe kinde ng'anyo kaka yo mar geng'o ketho mwandu jopiny kod yako mwandu. Romo mano dhi timore motelo ne ng'anyo mochan timo wuok tich tarik 7 mar Sabasaba ka otelo ma pacho ka chik kaachiel kod apisa mag obila gi ute lamo. Kwa hivyo tunaomba maafisa wa serikali na raia, tusiangalie tu polisi, tuangalie hata raia, wasiangamize maafisa wa serikali na maafisa wa serikali wasiue watoto wetu, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Hata nao watoto msicheze na wazazi wenu, msikie wazazi wanasema nini. If you are to demonstrate, your demonstration must not infringe my right. Mimi nataka ukidemonstrate kwa any street of our country, mimi Bishop Rotini nikitembea nisiwe na hofu yoyote. Si ni kweli? So chunga my democratic right also. And kudemonstrate doesn't mean unapora mali ya watu. That is not the constitution of our country. Kwa sababu gani? That is not part of it. Kwa hivyo mkitembea mahali popote ambayo mnatembea, you are free to roam the streets of our towns. Bora utimishe amani. I want to say that we have as well agreed today that on Monday we are the youth of Kericho County and the Wazes, the Mnyot Kipsigis Council. We are going to have a meeting which we are going to have our youth being blessed by our Wazes. And therefore, I want to call upon all the youth of Kericho County to turn up in numbers on Monday so that we can have this one meeting. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo yiena mondo asom ote moseorono e laini maro mar ote machuok. Milton Migago Leradua kendo nyong'a ka ntiere Magina Kabwoch an gojero chuny Albert oywe mayom manotis andang'o gavana Magina kaeto Milton mama kosore Fredrick Ouma kata Agabo wuod Minadudo ka ntiere Nyakude Got Homa Bay County. Waneni maler gi jaoda Cecilia kod wadwa Jabes owacho ni jok monego juang' kik bed gi kwenge magi. Kaeto machielo bende wacho ni makosore inde kote achiel tinue mang'eny ma deno bao moja mar gema got mar game got regea
aneno maler kendo migago abironwa e yo makare maonge oharo mora mora. Nitie joma ndiko ote achiel to gioro mang'eny. Pod kata kioro dichiel to wanene anena. Kuom ranyisi Frederick Ouma kae to wachielo en min Tasha kawuok Rodiko Pany. Walemne piny Nyasaye okel kwe e thurwa ka. Wakaw yueyo mokwongo nyakwara mogik, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uteredio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Niluoko wasunge adier kaka jidaicha. Ng'ama nonyisi ni wasungu ok luokrega koro an gibiro na luokge. Mago tije man maingo. Gimingo bimiyo joweteni. So, binge bech sufria no, oromo chuli pesa michuli hotel ka. Karamana muchaji manono. Kokija richo ting badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Chuadi mabiro ga oni apart from myself. Aya cha manono gi wich mariye. Awinji chuor nyar meja. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo sirikal mamalo Koten County ma Narok ogolo siem mager ne rowere marocho kwe kinde ng'anyo mamuol kendo kwalo mwandu koloso e seche manoromo gi jodongo e gwenge ma Total e boma ma Narok. Komishona ma kaunti no Kipkech Lotiatia osingo mar kedo gi kong'o kod yedhe mamero ji kokwayo jodong gweng'no kod jotend dini mondo nywak lwedo lweny makamano. Apisa mawuok aduol mar kedo gi yedhe mamero ji Nakada, Christine Koshal, nohum nono kaluwore gi medruok mar kwan rowere matiyo gi yedhe mamero ji e kuonde mag thieth kokwayo ni rowere matiyo kod yedhego mondo many kony mapiyo. Siem makama biro ndalo adek kende motelo ne odiechieng' Sabasaba mihingo higa ka higa. Wengi hata hiyo maandamano mengine ni illegal, yani haijaidhinishwa. Kuna ile pia sheria, wewe unasema mambo ya sheria ufuate pia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ushafunja tayari, hauna kibali. Na inasemekana na sheria vile OCPD amesema mkutano yote public gathering ama hili ni lazima wana nini? Kibali. Sasa hivi rehabilitation centers zinakuwa karibu kujaa kwa sababu watu wamegonjeka kwa sababu ya mapombe. Kumbuka kwamba mtoto akiingia kwa pombe ana drop kwa shule. Kumbuka akiingia kwa pombe ndio wizi unaingia. Kumbuka akiingia kwa pombe na mihadarati ndio heshima inaenda chini. Yale mambo ambayo yanafanyika katika town hii ambayo ni ya uhalifu haitajiki mara nyingine tena. Hii biashara katika town hii ifanyike kwa uzuri. Kuna county commissioner, sio hapa tu tunasema iko pombe. Na watu wetu wanaumia katika sehemu mbalimbali. Jodak e gwenge mag Mavoko e kaunti ma Machakos okwedo ng'anyo mar rowere chano bago odiechieng' ma Sabasaba chieng' wuok tich ma juma manyien.
giseyo ng'anyo makamano magiwacho ni ok dhi kelo ber moro amora ne jo-Kenya. Jopinygo manoting'o nyaka rowere mag Gen Z modak Mavoko wacho ni ng'anyo makamago itiyo godo gi josiasa makwedo sirikal e ketho mwandu jopiny. Kotelnegi kod jatend duond bura mar UDA e gweng'no Chris Mule, ogandago noyango ni gisiro lwedo jatend piny William Ruto. Sisi wa Gen Z wa Mavoko, Mheshimiwa Rais, unajua sisi hujawahi tuona kwa barabara na hautatuona kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza ni tumeona kwamba juzi hapo hivi ilite mambo ya Ojwang. Kesho yake wakikamuka kwenda hivyo Boniface ndio huyo. Sasa tunauliza, if wenye hiyo juzi wakiwa nyumbani there was nobody, no death, no confrontation, no death. But ile siku wanatokea wanaenda wanafurugana hapa na security forces, mtu kwa ile hasira na kwa bahati mbaya anapatikana. Mheshimiwa Rais mahali huko karibu Mavoko. Na hii mambo ya saba sijui nini hiyo ni upuzi, na vijana wetu wana Gen Z, watu wa Mavoko. Tafadhalini na waomba kwa heshima, msitoke saba kuharibu inji, kuharibu mali ya Wakenya. Mimi najiuliza swali moja, kwa nini watu wanaandamana? Wakati Mheshimiwa Rais achukua hii kiti, alipata dola ikiwa wapi? Kila mtu anajua mali ilikuwa. GDP ilikuwa wapi? Inflation ilikuwa wapi? Mafuta ilikuwa pesa ngapi? Unga ilikuwa pesa ngapi? Na sasa hizi iko wapi? Watoto wanaume ndio Gen Z wengi. Na wanatusikia sisi wamama sana. Sisi tuliwatuliza, hata saba tumewatuliza. Tumewaambia kwa sababu nyinyi sisi ndio mama yenu. Na mnaona mahali tunakaa tunahangaishwa. Msilete vurugu. Tunyenyekee kwa rais wetu kwa sababu ni baba wa taifa yote na ni baba anapenda watu wake wote, makabila zote za Kenya. Tunyenyekee, tukue nyuma yake. Kambi mapuodho jok manigi gope mag bengi kata kembe machiwo kony mag omenda Metropole Credit Reference Bureau odonjo winjruok gi riwruok mar bengi ma pacho ka Kenya Bankers Association mar nyayo wach machoko nono kendo piedho nonro mar mine manigi ohelni matindo madwaro kawo hola e bengi. Winjruok makamano manoketie kogno gapise mag KBA geto mar neno ni odin rode matamo mine manigi ohelni matindo mondo kik yud hola kowuok e bengi. Jata tije maduong' mar Metropole CRB Gideon Kipnakwai owacho ni thoth ohelni matindo mag mine nitiere kuonde dak ma yutogi ni piny kendo giyudo achiedh nade mar yudo hola e kinde ka kinde. Omedo ni nitiere dwaro mar pogo nonro mar mine kod chuo kaka yono masiro mine mondo yud hola mar tego ohala maggi. Metropole is going to be providing insights to KBA to support the financial services to reach to more women-owned MSMEs. So this is a big milestone for Kenya and for the general economy. We have been very patriarchal. Ownership of title, which are predominantly used as collateral, are held by men. So women have, over time, been slightly disadvantaged by not owning the necessary assets that are used as collateral. But they have one big advantage. They have the soft collateral. They are very good payers. They have a very good attitude towards credit. They are very prudent in the way they run business. There are a number of men-led businesses which are doing well, and even when you look at data from banks, you can be able to see that there's a huge gap between women-led and those that are led by men. So the focus currently with the partnership with Metropole CRB is to ensure that we bridge this gap that is there between male and female. So in this data, we'll be able to now segregate. We'll get all the data on small and micro businesses, but now be able to segregate it for women and then men, but also go a step further, be able. Kamana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar Gin Kanye kawuono wamenyo ni Alois Onyango. Onyango en fudi lewni matuklu, tich mosetimo kuom higni 60. Bende oganda luo modak Mombasa chopo ire mar yudo rieko. Jata cheno ni Walter Nyambaga yande nochopo Mombasa kendo miyo mbakane. Embaka wa makawuno nyakora magajwange chenro mar Gin Kanye wan kod Alois Wudo Siaya. Kata kamano wantie Siaya, wantiere county nogo ma Mombasa. Jadung Alois machiegni Ramogi TV. Alois Wilson Aumo Gutu. Ja Kanye. Jalego Usonga Nyadorra.
Siaya County. Dandora Market. Kichopo ka piny kamiluongo ni Gweng'u Usugo. In wang'a Lois kani. Mombasa ni biro higa mane? Mombasa nyono 56 ka orone jo mau kabiro dala ka Kenya poko nwango. Orone koro wasungu nong'e ni kami aye e thuru koro giduoko ra Mombasa. Koro oiko manyimbo. Wane wandala gi mama na. Koro sim kabiro ka koni ora otho to duoke Mombasa. Ma 1956 waidho gari gi mama na. Diro no kangado gari no pima kama to noni luota podok maka. Abi aidha gari no. Gari ni chulo pesa di? Siling 11 gi Simon. Akisum nyaka Mombasa. To pesa mane chulo mang'eny kindeno kibiro Mombasa ne pesa di? Siling 26 go Tongilade. To gari ka lor Kisumu na idho gari gi siling 5 nyaka Nyador raka Kisumu. Mano no tumaduong' e Kenya ka ne en 100. Asomo diboro klas 2. To roho ma Nyasaye gore kuoma to gimo kaka ne ko tawe school. Roho noloka kaka ne ko tawe school koro kabik chaka dhi school kendo. Gin koro minwa puonja tijini. Arani chako nyono higa mane? 67. Atiyo i factory mbare taya. Kunde mage manitie? Atiyo Moja Clothing Factory. Atiyo Crealess Industry. Atiyo Kibokoni kamoro bilong Caltex. Koro santa atiyo kod Kibao Fashion. Ka inyono charan tiwacho ni kinyone ahinya to nyalo nyoso chongeni gima chalo kama bende sewinjo ka watiyo fashion watiyo kod mar mach ok minyono ni nitiyo gi tiendi achiel kende to rach kin gi homo kichangi nikech kalin mag mach luwo tiendi ka idho kuomi bende homa thoro goyi to ma onge gimo affect go jaluo mane kada kizing'yo Biblia nitie bug Nyasaye mondi ni luo duto kuom luowa Nyasaye ni kuomgi koro jaluo kong'e gimo to ng'e gimoro mane nyadhi mar jaluo an kido natwang' ni kota kwena ketwang'o koti nikech akia dieri okadwa ketho ni long tang'eyo long tanyalo goli ka konyuoli wacho ni funde jo mibadhi inyono negi mana betie lo ibe mibadhi osemaki atwang'o lepu aindi to kikelo nanga ni sani ka chiki ni bio tieki makama ine mibiro leo koro ano kaja mibadhi dhano tamwang' Nyasaye iwacho ni kinyosi maber kinyosi be kwacho ni ng'adi wiwe ne dhano di koro tho mang'eny kech wiyo kinyalwe ka kinyosi yes bende isebede kod moko maseche moko kitwang'o ne ng'ato to obedo gi ng'ur moro e chunye ni ok imiye gima nodwaro donge wacho tandiko abro luwo gimi wacho nano to asendike nungo ni kasepo numa nwang'o bor bano ni to sianda ni duong' kosetin in ja highway situonga longi e bundi mo kasenyo to kora onge shida oganda luo kochopo Nairobi kaende nyadi mathoth bende gibiro kumi kaendi to ka gibiro gin riekni mage mijang'ado negiga mondo penja kaka dhano ne madho nyasore chon mano ne wasegano kode nyasore dhano ne madho nikech pur mondo mi opuro bere gi cham to no kumade mikawo puga cha ionje changa ne biro chake madhe koro kokoni ayo chako penja kaka niko joluo chon an ka nene ngima na kadongo higini mag 50 go ayeno kiko ng'ama dhako ikete gi bade irwake nanga Japan marachar kosesoye tipiele bur kaja maber lo kuom lo cha kuom dendi to rieko wasungu kano biro nokelo nwa sanduk ang'o mamono jogi mondo wachi ni sanduk ni be ng'ato nindie gi ng'ete mondo nind kako winjoro nind ng'ama dichuo dhao ninda taro nikech ang'o kitho ninda taro nyathini kotho ninda taro wuor kotho ninda taro mer kotho idala kan ang'o manyo ga poluka ang'o mi ninda taro mano keni dicho mane momiyo sani piny olokore ang'o manyo poluka ni ng'ato ninda taro to ni moko deni tai nyaka deni tai ini deni tai koro poluka kono ni ayeno no oro mane na uroma warwak ni nangano ede kecho ni lo kum lo bas tosha korane kaka ni chako lemo neji roho ma Nyasaye kano gore kuoma kane wang'o neno an wang' apala kindigem gasembo
nanwang'ora mabor sana kaka nochopo kona kia nomanya adwa penje Yes. eri kaka ni nago jaluo ni teri gi ng'ato en nokinyal sero nyako kokonagi yes nang'o nyako biro ruang ni nyathi in kodi laki okonyal wuoyo kodi kendo yang dhi ng'wedo choge e bungu kucho kodi bemri mabiro maki ni nyako tamre in nikech okonagi to yawuoyi wadu bende tengi okinyal dhi kodgi kwathi nyathi okin basgi koro ibiro kwalo bel gotieno bel idhi timo nade itero ni janak ng'ama biro nagi itero ne bel to ng'ama oteri no ng'acha kik makri mako leti biro golo diel in kodi chung'ie ng'eya ta kawo lwetna gi tamaki go ta golo dhoga otiyo kod gimoko kaka pala jomoko tiyo kod gimoko kaka msibano mopiagi kendo tiyo gimoko kaka pala okwana achiel achiel nyaka auchiel kodi idhi na pojo dala no nagi kodi ng'ama irito kikinyon kama liel nitie okiwuoth kendi kikung'ulo lawlo king'ulo ng'ato go gurungi titho nade to kuche mantie okinyon liend bi okinyal dhi nyono kodi iriti ina ng'ama iwuothogo iteluoko dhogi no kinyi odhiambo kinyi odundo ming'ule olaw oking'ula ng'ulo law ovyo odundu ogada kiana luongo ogada ong'ade to oume kod yie gweno mibiro ngadhi luoko kod dhogi nyaki changi kikicham gweno kapok ichango lakini inyalo twi kichamo gweno lakini ti enying mar onagi enying mar onagi onagi diero no ne piny koko nagi toko okinyalo pod okinungo pod nyathi lakini ne en kod konyo konchiel inyalo tuo lewi okare okine ko sa to inyalo micha gumi hinyo ng'ato kabisa toke ka to konagi nafasi dongi lakika minyalo tonie kata pi kata nyuka mbedhi ni mulo lwet janak to ichulo diel nen kwero iwawe otiti jeno botiek mane kira chir kore kin wuoyi idhi dala koche no kimako lwet bwana no kada nduru be okigo ini tha bil tino tiri ati wer kada gimoro mane kain thuon ido kira chir kabisa tang'o miwacho ni ne nyaka idhi kipondo jodala ok winj be ni ng'eyo idhi kelo sigo ing'amirito iko ing'amirita chala wendo moro malich manie dala ka be gimichamo ka en giminono ibiro kela saa koro kaka an ng'ama ne nyalo chuna mama na onge ora notho koro ng'ama ni oden koro amiyo sigo chakre Kenyatta neno telo gite mar Kenyatta ne ber Kenya nyalo nyomo ga achiel siling achiel gotongelia biro gundu anyo banli achiel siling 21 siling pero ga achiel musana no 210 koro masani watapango siling 14 to sinyango ko beta machulo mutongwe ka to kinyombo kinde mano gik ni kori nyombo ni terango ang'o mane nyaka ng'ato ter nyombo ikuongi winjiri gi nyako kisenjiri gi nyako hedele ne dalagi ing'e ni wendo nitie tigolo pesa yie kisegolo pesa yie manu usenyire gi nyako koro kaure ne gi nyalo tuchako nyombo koro chaka nyombo koro inyalo nyombo ma okena rus ubiro liwo nyako nto ywayo athiri machon ni endi amen en mana chwat madel nyaka ot koso nindo to so nyuome okodhi okodok dala kora men ni imako gi yawuyi mathurgi kose yawotu usepelele munge kama nindo ngaye ikawo yawotu abich kata auchiel kata kodhi kulo ndono ubolo kucha to nyake muyudha udhi go ng'wech onyalo jokang'ane chomak te kako dhi onge ng'ama intervene onge kata ng'ama biro donjo bende onge kaka usekawe ne kaka osodhi un oganda mopogore e ogendini mamoko ang'o manyien kata mutimo mamiyo ufwenyoru jaluo ok en ng'ama ladhore jole ng'ama konwang'o pesa to dhi to dogo budget na kong'e ni gino roma nyaka kama kamano wang' pesa
Gima kelo radruok en tiyo gi pesa marach. Kinwang'o pesa, idwa tiyo kode sani to kiny kia gima notimre kiny. To jaluo en ng'ama jipanga. Kata sani nyipenye ni odwaro mana jaluo, ke jaluo ng'ama ong'eri to dhako. Ka wuora olima e boma. Wuora nyalo ninde oda, koso da ok nyalre. Wuoru chira ni e boma. Sabune mang'eni onge chira. To chira nitie. Sabun. Awinji matut. Adwa ni winja maler. Yes. Sabun miluokorigo to miluokorigo to ruluokorigo. Lakini ot kisuri okinyal luogo mama ni kata goro achiel kisekendo kwero sabun to onge chira osiepna. Gimomiyo kitwa gi timbe wadhi lal. Abro nyuomo nyapenyi ni to chike ne kod chike wadhi ogwenyore. Bro chuna mondo aluw chike dhako nikech ahere. Mano koda selalo timwa gi chalwa. To gimomiyo oro luor e piny luo okinyal dhi kamari kokinyisogi chon mone dino bel ga fuongo. Inya fuongo? No dino bel ga fuongo gukore nono. Koro ng'ama or kidhi kacha poya mbopo ni nuomo gumari mbe neno koru mari maro tho. Wago mbaka malach Nyakoromo Gajwang' kendo mano emomako gikoa mar Gin Kanye. Jata chenro mari kaka pile neno Walter Nyambaga wuod Kowero. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano ko ibudho godong war gi Joseph Kane mon mabeyo. Erokamano Nyakaramogi, sigana mamit mokalo koa kuom Jaduong' Onyango. Kata kamano wadhi e yweyo mar ariyo to pod wan gi mathoth. Wabro duogo bang' thuolo machok. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Look, who is here? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo luw timena. Nyaka e ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni, na biro loso go ore. Nyasaye kuoki ng'iewa, nokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wanga kon tena no nyithindo. Kinywa dhi nam, mondo ne kama ng'ato ok ng'iye ng'ato, nikech nambi ng'ima na ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo, jonyuol ni kit grich. Dala maka ukadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo, kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai. Kawadhi e tuke nikruok ne tuke mag Afrika ma kwang'o yie e aora Motis ni Africa Rafting Championship
osechakore ka timbe 10 mawuok Afrika biro yuore tukego mibiro bagi e aora ma Sagana e kaunti ma Murang'a. Tukegi ibiro bagi Kenya kendo ichano gi riwruok matayo tukego pachoka. Bende ochan-gi ni biro timore tarik 14 dwe ni ka nyaka sani pinje 5 osemolo pachoka kendo dhi nyime gi timo rako e aora ma Sagana. Kanowuoyo gi jofwambo, Sami Kanywira ma en team manager mar Kenya oyango ni tukego biro miyo Kenya thuolo mokwongo kendo en mor margi mar nyiso kit mich ma gin godo kaachiel gi geno margi e yudo kombe. Tuko tayari sisi kama timu Kenya, manake tunashindana na Afrika mzima, na sisi kama timu Kenya tumejitayarisha, tuko kabisa, tumejiandaa vilivyo, na hata hiyo siku tunauliza itafika lini ndo tuweze kushindana, na najua tutaibuka kuwa washindi. So nauliza wa Kenya pia waweze kufika eneo hili, huwa wakati ukifika waweze pia kutusambikia na kuwa na sisi. Na Wakenya wamejiandaa vilivyo, na hata sasa pamoja na wasichana tunatarajia kwamba tutachukua kikombe. Huu ndio mchezo wa kwanza kuwahi kufanywa hapa nchini Kenya na hasa Sagana. Vijana ambao wako hapa hata hawajawahi kufanya kwenye maji, lakini tumewafunza pamoja na wasichana, na sasa wameanza kukomaa. Tuke mag adhula mag Club World Cup odonje tielo mar quarter finals otieno ma kawuono ka timbe 8 biro laro thuolo mar donjo e nus final. Chelsea